Machiegni mesawa mar weche mag ohala kama kambi rego oduma mar Kigoto mithuolo mar dhi nyime kod rego tok nonro mane KEBS timo kaluwore kod mogo moko mane pimo ewi chich ne ginyalo bedo gi kwiri. Jatend KEBS e gwenge ma Nyanza Andrew Maiyo tok romo kod gavana Gladys Wanga owacho ni mogo mane oyud gi kwiri duto osegol. Wanga omedo singo ne duolno ni kambino biro luwo chike duto ma dwarore. Mogo mogolni ben mogo maber ocheko machiegni dwe ka dwe koro dweche gi te osebedo ka Mokwa ler mak mana mogo moro mane bills 36 emane itest go machine samane rego osebedo kobet kapok oregi kane test go machine to noyud kane gin gi aflatoxin mamalo to mae en gimitimo ne kembe te to seche moko kembe gi bebedo gi rem to mano ok nyisi ni koro iloro kambi kata ni koro mogo no koro rach ni koro iweyo. Mae wadwa ni wawachi ni ni wabiro mwawacho ni wadwa ni watim industrialization thurwa Homa Bay ka to be onge propaganda mora mora. We would like to assure the public that Kenya Bureau of Standards has a scheme of supervision and control to ensure that the public does not or is not exposed to dangerous products. Indeed, we did find a high level of aflatoxins in a batch of 36 bales of maize flour in the plant, and it has been explained by the county.